kende tok wuok e apis. Erokamano Clio. Ing'e ni nyaka wawach adier nikech kata ker masani kowuok e telo kik ng'ato wuondi nodhi yueyo ni ok ochak dwaro weche mag siasa. Josiasa kiluwo ni giwacho kama giwacho gimoro kawuono to kiny giwacho the same thing mano to koro wariambo. Kata mana Ruto dhi retire ka ng'ama tin kabisa. Ja 60 en pod ng'ama tin pok ochopo e hik bonus kaka mar gavana ma Siaya. En sani pod otin to Uhuru be noa ka pod tin. Pok gichopo e hik bonus. Hik bonus, hik bonus kik ne en wago mane? Uhuru gi kida ahinya nikech before obed a statesman en a Kenyan citizen. Ahero wi osiepa ma Masawa. Okelo gimiluongo ni a comparative study mag the two democracies. The Western democracy to gi mar Kenya. Democracy marwa pok o mature. It is in the process of maturing. Wakia separating presidency gi government, sirikal. Mana kaka owacho cha, king'iyo loka, loka nitiere lony. Uparo kane Trump ochako weche wacho weche moko maricho richo kapok the next election otimore. Joka nochunge ni you can't talk this way. To mano ok nonyiso ni ok gichak gimiye kura. Ging'e kaka gi separate weche mag statesmanship to gi siasa. Chik ok otamo Uhuru Kenyatta mar wuoyo e siasa. Lakini kodhi to an extent no fund jomoko to he should lose his benefits immediately. To jogi nyalo tiyo gi yo mane mar fwenyo ni ofund gi? Ing'e ni funding kaka sani kipenja ni to ng'ama fund Sifuna, samoro an be a fund Sifuna to ok inyal ng'eyo nikech funding itimo gi yo mopogore opogore to ok inyal luwo account mara ming'e ni agole pesa. Koro it is very difficult mondo ing'e ni Uhuru ema fund Sifuna kata fund Kalonzo Musyoka. To gima temo wacho ni president nigi gima iluongo ni intelligence. Gima jasiasa owacho kata ka gimede miriambo nitiere adieri e iye. To kuno owinjo kaka jatend piny no respond kuom wach mar Uhuru Kenyatta. Okoni bed a statesman, we donjo e weche. Nitiere gima ong'eyo ma jopiny okia. To kapo ni en adier notimo funding, to then joka dog adoga e parliament to gol benefits ka. Nikech gima ok wadwar en gima iluongo ni political blackmail. Mana kaka Masawa osewacho cha. Nomiye nafas mondo change. To wawach ni ok ne a support president, an am a non-partisan, an e party mar jopiny. Aonge two term kata one term. To wach mar adier en ni president masani omiye yardstick maduong'. Accountability mantiere to mane maturity mar democracy. Gimoro amora jopiny ong'eyo. Kotimo this step jopiny ong'eyo. To ndalo mane Uhuru Kenyatta, ng'ama nong'eyo ni development itimo. Pes manoket offshore accounts. Emomiyo a support Miguna Miguna. Kowacho ni nyien owinjo bed ni retire immediately from politics, anything to do with politics. Nikech en manomiyowa foundation marach. Debts mwachulo gi nochakore gi en. Oonge moral authority. Oonge gimiluongo ni economic authority. Kata gi political authority mondo o advise anybody. Advice monyalo chiwo en mowinjo bed ni otiyo gi advice no nikech en mano ketho piny. Koro miyo ka wawacho no fund somebody kata jomoko owe funding nikech ok wadwa political blackmail. Jopiny oseyiero. Ja one term oseyiero one term. Ja two term oseyiero two term. A smaller percentage, around 30%, pod okia ni dhi e one term kata two term. To nawinjo kaka ker nowacho ni nikech sani koro ker nodonjo gi gima iluongo ni personality politics. Ji nohere nikech chir mane en go. To kotieko to bedo a statesman. Ineno ka koro sani odok gima iluongo ni issue based politics. Ndalo ka nowacho ni wheelbarrow, nowacho ang'o, sani koro wacho ni ng'ato ka ng'ato ibiro ng'i gi gima otimo. To kwang'iyo the number of kilometers mag roads motim, ki combine te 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 te, it is more than what was done from 1963 to date. Koro miyo ok wadwar political blackmail and witch hunt. Wadwar ni pap obed free and fair. Ka Sifuna ema yombo Ruto, oyombe alanga. To ka Kalonzo ema kawo ticket, to oyombe alanga. To ka jopiny owacho ni president otiyo, ka ging'iyo Rironi ma giwacho ni otiyo, ka ging'iyo weche mag dola ma giwacho ni otiyo, gini en mar jopiny. To Uhuru wuondowa nikech owacho ni en non partisan, to owuotho gi kweth moko. Igeni ka wuotho kodi Cleo, in osiepna. Koro kitimo makosa, an be atimo makosa. Iwacho niya, kuwuotho ji adek to ji ariyo gin chokora, nok ikwanogi maber. Un ji adek. Un ji adek, kech ok ikwanori. Koro we wuondowa, wang'e kweth ma entiere. Owere gi siasa, pap odong' maler, ji oyombre. Aya, erokamano ahinya. Adwa loro wach mar Uhuru Kenyatta ni awinjo ane.